Problem en sirikal. To wach mar chudo ni uni winjruok mane gi kembe marego sukari nikech samora mora midwa jolgi kata gi sirikal to ntiere ywak moro ni jopur niang' pok ochul. Nche gitero niang' kasi chulo gi bang' daladi tang'o mamiyo jopur niang' ng'eny gi ywak ni ok chul gi e wang' sa. Problem nitie kuom factory mag sirikal ok factory mar private. Factory mar private nitie machulo bang' dalaberio kitero niang'i to gichuli bang' dalaberio. Factory ma private nitie machulo bang' jumbe 2, nitie machulo bang' dwe achiel. Mag sirikal emosebedo gi shida korka chudo. Gine maka jopur otero negi niang' kiwinjo ka ywak nitie kinde ka kinde. Emomiyo gi ywak ne sirikal saidia. Nikech en gir sirikal. To sani ntiere paro moro mos kuom ng'adi sani ntiere paro moro ni